Idwaro mondo kaunti ma Migori onyuand ji duto e chenro mag kedo kod lokruok mar kor lwasi e kinde matin kaunti ma Migori dhi nyime gi keto okenge mopogore opogore e kedo gi lokruok mar kor lwasi. Jafwambo marwa ma Migori George Juma miyowa ler ewi dwaro makamano. Mana kaka lokruok mar kor lwasi hinyo pinje yore mopogore opogore, e kaka kauntis e piny Kenya bende ohinyo yore mopogore opogore. Moko kuom kauntis osebedo kod oro mapek, ka moko bende osebedo kod pi olemo mapong' kod midhiero mamoko. Mae nyiso ni kaunti ka kaunti e piny Kenya nyaka ti kod okenge mopogore opogore e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Lokruok mar kor lwasi osehinyo kaunti ma Migori e yore mopogore opogore ma oting'o oro kaachiel kod pi olemo mapong' e gwenge mopogore opogore ma oting'o Nyatike. Kaunti ma Migori oketo maino e wechego mag siro pur mag kothe manyalo timo maber kata kinde ma oro nitie kaka bel, kunyo pige kaachiel kod kedo kod midhiechego ma apoya e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Lokruok mar kor lwasi osebedo ka ketho kaka ji puro, weche mag pur. Kendo wase focus e weche mag pi. Manotim ne across wards 40 mag Migori County, jopiny nowacho ni pi, water scarcity en gima gichando ahinya. Ja county government nigi disaster risk management team mabende strong e yore mag konyo flood e gwenge machalo kaka Nyatike and the rest. But mano okoromo, owinjo bed ni gimedi nikech king'iyo gin gik mabiro kendo gibiro itimo boreholes 30 solar powered. Agriculture be ne wamiyo ji kothe mag manyalo resist kaka bel. Ne wakonyo joma tiye nam. Kada bende moko kuom jokedo ne aluora e kaunti ma Migori siro kenge ma osego kod 10 kaunti ma Migori e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Giwacho ni pok onyuand pach oganda malong'o e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Aneno ka Migori County tiyo maber e yore mag keto pesa mag implementation mag climate change. Problem en ni biro kaka kao pa japiny e gimwendi japiny winjo beno timne. Mane kan problem nitie. Maka gino nyalo bedo ni mondo mi otege maber, to wanyalo nwang'o ka pes mabiro mar konyo lokruok machama kor lwasi biro tiyo maber. Lipode yango ni joma mine kaachiel kod kata jogo modak kod ng'ol ithoro weyo oko e chenro mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, to gintiere kod ting' maduong' e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e pacho kae. Mine kod nyithindo ema lokruok mar kor lwasi hinyo ahinya e yore mopogore opogore. Mon sana gi nyithindo gin joma samoro gokinyi gichiewo gokinyi mondo gidhi gimany kaka pi nyalo yudore mier. Nyithindo be yudo ka samoro gidhi skul modeko ndalo ma oro ng'eny, gidhi skul modeko ka gidhi manyo pi komonde ka mondo giduogi. Mon beda affected all round kata gige health. Jalup director ni migawo mar lore kaunti ma Migori Masia Chapa wach ni gisebiro kod yore mopogore opogore mar nyuando joma mine e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Mine nyocha wataked kod gi initiatives machal gi pidho kich. Ndo nyocha wa make sure ni sama itimo decision making ni idwa tim ang'o e ward ka ward to gine committee. Nok mar omenda kod onge mar puonj malong'o ne oganda e weche mag kedo kod lokruok mar kor lwasi osiro ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.